Ay, nikuwa Ramogi uriyo nade. Agin uriyo mavera nyinga Trevor Ombija jandingo panga janyakachi deno Ombija taya nyakuwa guoko cha pesa. Amora inya nukete mana Ramogi TV ka Nairobi ka neno wadhi maber koyo to ngich ndika to neno wabano bad sati kae koyo to ngich en mana keto kor. Bange to brogo mbaka. Gija duong edi okech en senator ma Migori poko gichamo muma kiny gichamo muma kasto giyiero joge gikanyo ntire joma laro kom mar Senate Speaker machiel kuom ngin Kalonzo Musyoka mar Azimio la Umoja machielo en Amason Kingi mar Kenya Kwanza. Abro penyi ni to gibro timo nang'o nikech koro mano en gimiluongo ni game of numbers. Joma nigi namba mang'eny mogik mabro yiero speaker margi. Rogo winjo ni gin gipange nang'o ka koro Kenya Kwanza mane nigi ji mang'eny moloyo Azimio la Umoja. Lakini unwangeni Wetangula bende koro nose wacho ni koro en wuok. To ngiso ni gidadhi draw obro winjane mbaka no bang seche moko manok. Lakini sani mbagi weche manyien wawango. We are the majority by law and will take all the seats. Tupatane bunge ndio wajue kwamba iko wanaume. Jatend Kenya Uhuru Kenyatta ne obago romo mokwongo gi kweth Azimio la Umoja. Uhuru ojiwo jotend Azimio kata obedo ni Raila ok oyudo kom maduong'. Moses Wetangula kod Kenneth Marende dhi laro speaker mar od bura mamalo kaka Kalonzo Musyoka gi Amason Kingi laro speaker mar Senate. The governor's house is going to cost us 44 million and the deputy governor's house is going to cost about 35 million. Total plus VAT is 79 million. County ma Siaya biro tiyo gi siling million 79 mar gero od governor kod jalupne. Nikuwa Ramogi wakete wameor nukete Ramogi TV ka endi jaloko maro en Winnie Adoyo nyar Kanyada. Dwaer winjo pachi aria deka uchiel nono mane kaka nyalo yudo wanyisa nyingi ka mioro nwa message tabro somo moko kuomgi e Ramogi TV ka. Wachaka ne jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta ne obedo gi romo mokwongo gi kweth jood bura mag Azimio la Umoja. Romo no mabende ne oyuor gi Raila Odinga otimore kaka mano mokwongo bang' yiero maduong' ma William Ruto nyocha oyangi kaka jaloch e piem mar laro kom jatend piny Kenya. George Bati nigi ler mar wachno. E rombe mokwongo gi jood bura moyiere bwo riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya bang' do ng'ado bura wi ombulu mar jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta owacho ni oikore mar chiwo telo ne jatelo moyier tich ariyo mar juma manyien. Kata kamano, en gimong'eyo ni Raila Odinga e jatende mar siasa. Romono mar winjruok kaka Azimio dhi tayo chenro mag od bura mamalo kod mano mar Senate, ma bende noyware go gai mar Azimio Raila Odinga kod jalupne Martha Karua. Jokanyo mag Azimio singo mar tiyo e twech achiel kendo kedo ne ratich oganda jo Kenya kokale od bura. None of us is available for sale. None of us is available for sale. We will do our duty. We will do our duty to the people who elected us. We will remain faithful to the people who gave us votes under the Azimio coalition. Sisi ndio tuko kwa serikali. Sisi ndio majority. Na tutasimama na hilo. Tutaenda bunge kesho na tunaambia Kenya tutasimama na haki ya wananchi. Giseo jood bura manyocha ni oteto ng'wech modare Azimio kagiwacho ni giketho chik mar riwruoge mag siasa. Provisions that are given is that the pre-election coalitions are supposed to stand until after 3 months. So whatever they are doing is against the law. They should wait until after 3 months, and I don't see us holding a ransom the responsibility of Parliament on Parliament going into recess so that we let 3 months lapse so that people can form coalitions. We are going to move on as a country, and we want to serve our people. We want to serve the nation. Senator Manarok Ledama Olekina osingo ne joma nogone gi ombulu ni gidhi kedo motegno ka ochamo nyadhi ni en gadier ni gidhi yudo loch lemo mag jotaa twak e od bura mamalo kod mano mar Senate. We want to assure Kenyans who voted for us under Azimio that we shall remain in Azimio. The Azimio coalition is standing firm, and it will take the leadership of the National Assembly and also the Senate. And there is no parliament which will be postponed for 3 months so that that time can end so that they can come in and take leadership. We are the majority by law and will take all the seats. Tupatane bunge ndio wajue kwamba iko wanaume. Ka Uhuru Kenyatta to medo mana kwayo jood bura mag Azimio
mondo nyis ni gingirore e riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya kendo kik gindhog riwruogno nikech otang'negi omenda gi kweth ma gidhi piem godo e od bura. Kweth mar Azimio la Umoja koro yango ni gidhi siro lwedo jochung' magi madhi laro kombe ariyo mag spika e od bura mamalo kod mar Senate mar neno ni gibedo gi teko kod oteku mar tayo chenro magi e od bura mamalo kod mano mar Senate. E pacho ka, George Bati, Ramogi TV, Kajiado County. Mae mbaka mobro goyo gi Edio Kech bang'e men Senator ma Migori ni chenro mar ikruok chamo muma e senators kod jood bura mamalo otimore kawuono motelo ne romo mokwongo mar jood bura madhi bedo kiny. Wenge menyo piem mapek madhi bedo e od bura no, od bura mar 13 masani ni kod kweth ariyo madongo mag siasa ka en achiel kuom gi Azimio la Umoja, machielo en Kenya Kwanza. Chris Owino miwa ler mar wachni. Ikruok ne romo mokwongo mar od bura mar Senate ochopo e ng'ende chieng' tich adek. Senators moyier oyudo thuolo mar chwalo otese maggi kaachiel gi luomo chike matayo twak mag od bura mar Senate. E komachielo, karende mag od bura mar Senate bende ne keto okenge mogik motelo ne chamo muma mar senators. Sanduge mag goyo ombulu bende inono mar neno ni onge ombulu moro amora ma olwar eigi. Bang' chamo muma, chenro mokwongo dhi bedo yiero mar spika kama piem mapek mar siasa kind Kenya Kwanza kod Azimio la Umoja dhi yangore. Kenya Kwanza ochwalo nying gavana machon ma Kilifi Jeffa Amason Kingi ka Azimio to siro lwedo jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka. Moko kuom chenro ma senators chano miyo mahinogi oting'o loso chike madhi bero kendo rito telo mag gwenge, neno ni piny owacho mag counties otiyo maber kod omenda mag jopiny kaachiel gi tieko ywarruok mosebedo kind piny owacho mamalo kod piny owacho mag counties. Wadwa ikore mondo walos office mar county mabiro yawo Kisumo mondo tine ji ma Kisumo kendo mondo wachak tich mar oversight mar ng'iyo ni to county government ma Kisumo tiyo nade. Ma en tich madhi tiyo maduong' mondo ji Kisumo wang'i yo mar yore mag pur maber, yore mag lupo o fisheries maber, yore mag energy, yore kaka pesa momi county tiyo te e migepe te, ndeche miloso, kaka miyo ikonyo jopur gi joma timo tije moko e Kisumu County. Bring on board, wealth of experience on implementation of devolution as pioneer governors that started devolution and served 2 terms. Now coming in as a senator, ours is just to make it better, adding the experiences we've had to see where we need to bridge and help and make it better. Our mission is to strengthen devolution. Senator Mabusia Okia Omtata wacho ni nitiere dwaro mar loso chike mar bugo apisi mar governor kaka yo mar tieko lweny ma kinde ka kinde e kind governors kod MCAs. Things I want to really address is to enact proper legislation on impeachment of governors. I feel governors are heavily exposed and the impeachment structure is not airtight. It allows for a lot of political machinations and witch hunting. So I would really want that the thresholds for impeaching a governor be set in law and be airtight. E od bura mamalo Azimio ema otelo gi jood bura 168 ka Kenya Kwanza nigi jood bura 157. Kenya Kwanza nigi senators 24 ka Azimio la Umoja to nigi senators 23. Bang' pimo mbi margi mar siasa e yiero ma tarik 9 dwe mar 8 higani, riwruok mar Kenya Kwanza kod Azimio la Umoja dhi pimo tekogi kendo chieng' tich ang'wen e kinde yiero mar spika mar od bura mar Senate kod mar od bura mamalo. Chris Owino, Ramogi TV, Senate Chambers, Nairobi. Kwa kanyo ni ogai mar doho Martha Koome opuoyo okenge ma Kenya osegoyo jiwo ratiro kendo luwo chike matayo piny ka. Koome wacho ni okenge ma Kenya osegoyo koro keto piny kama ber mar rito ratiro mag migepe duto. Koome oloso bang' kanyocha otelo ne joyal buche mag doho mamalo mogik e puodho yiero mar William Ruto kaka jatend Kenya mar 5. Ne oloso ken piny county ma Meru.
has helped me buy this farm, being respected now not only in the region, but in the entire Africa, and even the whole world, saying they are looking upon Kenya for leadership and also for independent institutions, especially the institution of the judiciary. This is not because of my power, this is not because of my might, this is because of the faithful God that we serve. Kwadhi mbele ni chenro mag ikruok chamo muma mar jatend Kenya moyier William Ruto kod jalup mare Rigathi Gachagua motimore alap ma Kasarani nodonjo odiechieng' mar ariyo kawuono. Jolweny notimo ikruok margi ka komiti matayo nyasi no bende ne opango kaka ji biro bet e nyasi ma tarik 13 dweni. Odiechieng'no ma en tich ariyo mabiro no yangi kaka chieng' yueyo mondo chiw thuolo ne ji mabiro yuoro e nyasi no bende. Nyasi no oyaw ne jo Kenya duto kendo kanyo ema Ruto biro yudo thuolo mar chako tich ayanga kaka jatend Kenya mar abich. We want this event to be flawless. We want this event to send the right message to Kenyans that we are ready to work. And so far, we've walked around with the senior officials here, and we are very happy with what we've seen. We are a team from the former Deputy President's office, and I've been working with him, and so far so good. We have made a few changes to ensure that there's proper flow of traffic and proper flow of the VIPs that will be coming here. Kwadhi mbele ni duond bura mar ODM e kaunti ma Kisumu osepuodho nyinge ji adek mosenyiso dwaro mar laro kom mar spika mar kaunti no. Listino no chwal ne jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna to pod omedo nyuolo ywaruok makagi kacha kaka Millicent Adhiambo miwaler. Ndamo makoro jimbo siasa mar laro kom spika mar od buch kaunti ma Kisumu kakoro jochung' adek moting'o Samuel Ong'ou, okil Samo Nyango to kod Elisha Oraro sani josechako kisera kuom MCs 35 duto manoyier e kaunti no. Kane owuoyo ewi wachno, jakom duol matayo duond bura mar ODM e kaunti ma Kisumu Ngire Ayecho Olweny nowacho ni winjruok mar puodho ji adek go ne ochopie bang' romo moyiedhi mane obedo e kind MCAs marito chamo muma e kaunti no. MCAs moyier weche nobiro gi kura moro juma mokalo Kisumu ka to ne giromo gi ji adek mochung' madwaro kom mar spika. Ne giromo magiloso kodgi, bang' loso kodgi ne ging'ado e pachgi ni Samuel Onyango Ng'ouno ema gineno ka bit ber negi moloyo ji ariyo mamoko kobedo negi spika. Koro wan kaka party ne wachiwo recommendation marwa, to kata kamano gima duong' manyaka wang'e ni yiero mar spika idhi tim e assembly. E kisera mano osechak kod ji adek go, mbi margi ne osepim kendo e oboke mane oor ne jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna, Samuel Ong'ou mbi mare ni malo gi 49 kiluwe gi Elisha Oraro gi 39 ka okil Samo Nyango to nigi 12. Kata kamano, ondamo makamanya kasani chalo ka gima nyuolo paro mopogore opogore ka MCAs moko ne obalo kod ondamo mane dhi nyime gi chenro mar manyo spika no. Taneno ka pogruok osebeti. MCAs moko oselal, jomoko lalago miringo moro madwaro spika. Kendo gitiyo gi pesa mang'eny ahinya. Pesa manyocho ok wanyal yudo mondo wa achieve go 100% voter turnout. Sani koro pesa ni ogole kendo each and every day MCA ka MCA receive 100,000 Kenyan shillings. Kora won MCAs manyocho ok nyal go kata rally, nyocha gichunjo mane nying ODM ema gichunje. Kendo jabs gimonomiyo gidhi mbele en 6 piece. Sani koro osepoggi gikawo pesa mok wang'i sos mare. MCS go koro kwayo tend ODM ma Kisumu e Ngire Ayecho Olweny mondo jobede tudruok gi Gavana Anyang' Nyong'o kaka ogai mar ODM e kaunti no kapok gichako chenro mar manyo spika.
Adwa kwayo chairman marwa mar Kisumu County Professor Yecho Lweny. Aneno kose wuoyo ber. But akwaye ni gigo mitimo duto te. Obed gi consultation, consult gi governor mondo gibed gi ni concurrence. Consultation ema kelo concurrence. Okonyal bedo ni en chairman mar county wacho kama, the governor mar the Kisumu County government be wacho kama. Komachielo, karan mar assembly Oweno Juok to korka kore ne owacho ni gin e ondamo manyime mar yiero spika kendo girito mana mondo gavana margi Peter Anyang' Nyong'o oketi oboke mayawo od burano mondo gidhi nyime kod yiero. Korka sani waseiko nomination papers to kwanyal chiwogi nikech vacancy kata thuolo no pok olandi kaluwore gi chik mar gazette notice mapok owuok. Omiyo adwa ng'iso oganda ma Kisumu ni wan waikore ng'ata madwaro bedo spika waburo lando e oboke mantiere e Kenya ka tarik gi saa to gi chieng' ma gino biro timore. Magi biro mana bang' ndalo adek kende tok ng'eto mar doho maduong' mogik pacho kaendi e wi yiero mar jatend piny mane oweyo jalup jatend piny Kenya William Ruto kaka jatend piny moyier, gino mapod oweyo johera mag ODM kod Kibaji. Kata kamano ngima nyaka dhi nyime. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Bang' report mar Millicent no wadhi yuyo moro matin kwaduogo kanyo to idio kech uro biro kaendi ne seneta moyier ma Migori poko chopo samoro chopo ka to wabiro chako go mbaka no kik udhi mabor ahinya. Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass, 100 MB to watch your favorite film on View Sasa. Passion nigi kidienje ariyo. Tiere moro ma nyatong gweno kod mapapo. This is the most photographed house in Africa. We have 5 rooms. There's a family room that can take 4 people. We have the Lamu room, Moroccan room, and the Bakuba room. Those are teams. That's simply because most of the artifacts that you'll find within those rooms are from the regions that I've mentioned. People come here for just to go through the tour and learn about our heritage and see these things that most of them you can't find anywhere right now. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Samoro inyalo tiyo kod gigo maonge kod mo mang'eny ma bende dendo gi dho ngere ni wipes e golo makeup kata yweyo wang'i. Have doo-doos taken over your home? Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doo-doos strike, stop them dead. Get Bolt insecticide today.
Wakenya wengi wanaendelea kushiriki na kushinda $300,000 kwenye Shabiki Major Leagues Jackpot. Kwa majina naitwa Joel Mrenyo Chudo. Nimefurahi sana kushinda hii Shabiki Major League. Nimekuwa mshindi wa Shabiki tukufu. Kwa majina yangu naitwa Daniel Kimwetikire. Ni mara yangu ya kwanza kushinda hii Shabiki. Naimiza wale wenye wajacheza wajaribu kucheza tena. Hii mchezo ni real na mtoto anaweza shinda na iko sawa. Kuwa mmoja wao. Cheza Major Leagues Jackpot kwa shilingi 10 pekee kwa kutuma neno MJP kwa 29063 na waweza kuwa mshindi. Shabiki Major Leagues Jackpot, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Warwaku kendo nyikwa Ramogi chenro marwa marang'ich welo pod wadhi mbele gi weche manyien bang' mano to biro wuoyo gi Edio Kech ma en senator ma Migori. Gibiro chamo muma kiny kasto gibiro yiero jotendgi to wabiro winjare ni gipango nang'o mar kawo telo mar Senate. Ka Kalonzo Musyoka ema dwaro telo no korka Azimio la Umoja, korka Kenya Kwanza en Amason Kingi. Wabiro ng'iyo ni ng'ama nigi namba moromo mar kawo jatendgi. Ka wadhi kwa wuoyo wach mana counties go, ni county ma Siaya biro tiyo gi $70,000,000 mar gero od governor kod jalupne. Maendi kaunti no wacho ni biro timore nikech serikal mamalo koro ncho chungo chulo governors omenda mar kuonde jot ma ong'ere kaka house allowance. Jai Lieta nigi ler mar wachni. Gavana Manyien Masiaya James Orengo kod jalupne William Oduol sani koro biro dake udi mogernegi manyien. Udi ma ibiro ger e lo ma koro osepuodh kod county Masiaya biro chamo $79 kende. The governor's house is going to cost us 44 million and the deputy governor's house is going to cost about 35 million. Total plus VAT is 79 million. Kardak manyien ni mar gavana kod jalupne idhi ger e gwenge ma Akara maidore e kar chung od bura ma Alego Usonga. This piece of land comprises a number of buildings. The county speaker should also have a space here. And the governor has the major space. Joseph Omondi motelo ne weche telo e county no owacho ni piny owacho mamalo ochungo chenro mar chulo ne jotelo go pes mar udi ting makoro county Masiaya okaw. This has been necessitated by the fact that from this year the government is not going to pay for house allowance for the governor and the deputy governor, and therefore they are expected to be housed by the county government. Wach gedo bende koro osekelo paro mopogore ka jodak ma county Masiaya wacho ni pesano onego kete dongruok Masiaya. Jo Siaya nikech to nikech en chik ogere kata ka ogere mus to ogere lakini ong'eni wadenyo. No pesano fadhali losnwa gik moko ma tino gerno yawno kita industry momo wanyalo tiye yawno kita kambi momo tin wanyalo go jua kali molo igero office ku pesa mang'eny ya telo to ama chiegni ka. Gavana nego be ni kongo rango kaka wayudo yath mondo hospital ochulnwa daktache owe gomo mondo eka bang'e obiogero ot nwach pod wang'eni ne bich mabiro pod en mobro donjo komo ka imar jua kali ka bed ni nyalo chiere mi mondo kata vijana oyud tije moko ma ginyalo ga okinyi to gidhi tiyo kanyo bedo gimoro maber nikech wan jojua kali kata sani onge kata kamoro ma inyalo ga munde gokinyi tichome. Mae omenda ma jodak Masiaya wacho ni nyalo donje chenro mamoko mag dongruok e county no ka penjo wuok ewi kuma gavana mowuok Cornel Rasanga ne dake. Kata kamano Migosi Omondi owacho ni chenro ni nochako higa mokalo kitime gi migawo mar weche telo ka omenda wuok e migawo mar lope.
project was awarded last year, but it has taken some time for it to be implemented. So today, we have come to hand over the site. The groundbreaking ceremony is coming soon. Peter Lisasewe mochung'ne kambi moyudo orak mar gero udigo owacho ni gibiro tieko udigo e higa achiel mabiro. Most of the staff that will manage the site, the technical we have in-house, but for the laborers, casuals will source from within the locality, so that the people around can also benefit from the construction. Gedo mar udigi itimo sama piny owacho kokalo duol matayo osach jotije sirkal SRC e higa 2020 nochiwo amuri mondo udi jotend counties oger e higni 2 kane ging'iyo chungo chulo pes udi magichulo ne jotije sirkal. Mane en gavana ma Siaya Cornel Rasanga e higni duto mane en apis nodak dalane mantiere Segere e Alego Osonga ka jalupne etam mar 2 James Okumbe to nodak e boma ma Kisumu. Jaelieta, Ramogi TV. Aya, koro chaka ne mbaka mano chiko useche ka Edio Keche koro sechope ne seneta ma Migori kiny gichamo mo ma Edio kamano kuom miwa sa. Erokamano ahinya. Angeni nuwa e bunge kibiro gi ng'wech moko berber. Kawuono no watimo gimoro ng'olo orientation kata itang'onwa kuma jikon nitie kuonde ma gik moporo ko nitie bunge to chike ma kiny watiyo kiny kochako chamo muma. Erokamano. To kiny udhi yiero jotelo mokwongo en speaker. To un gi nembni moromo ba mare kawo telo mar speaker. Erokamano ahinya Trevor. Apani kapok awacho wach makiny nyaka kunga gone jo dala wa erokamano. Kachako gi dala ma Migori kuom miyowa thuolo mondo watinegi kaka jomoyier to moloyo nje wadhi e yiero maduong' mar president to wang'e gik mosetimore. Chuny ma jowadala osebedogo en chuny ma otegno ahinya nikech en chuny mong'iyo kaka chike nitie kendo chuny mong'iyo kaka kunya bede piny Kenya. Omiyo adamagone jo onagi erokamano kuom donje wach mar election ma higa ni magidhi magigo ombulu magikumwa gikeno. To kaluwore kaka ipenjo wach makiny gima duong' ma kiny chakore kapok wago ombulu en ni kiny itimo gino ni confirmation ni japiny nomiyowa teko mondo wadhi watinegi. Koro kiny wachamo muma no endo nyiso ni koro japiny manomiyowa gima katiba wacho ni delegation of their sovereignty, tiende ni chik gi teko duto te mag piny ka endi e lwet japiny gimiyowa thuolo endo mondo watinegi. Omiyo kiny wachamo muma maduong' moloyo wadagona japiny nikech wadagona japiny kamano kuom wathuolo no. To na kiwacho no endo wan gi gimiluongo ni house business kata weche go kuma kiny beda agenda makiny en mana wach achiel kende en ni udi 2 mag ot mamalo ni ndi od bura gi kiny na yier speaker to kiny na yier deputy speaker. Koro mane gima kiny watim to wan kaka jo Azimio coalition wan gi ilo kabisa kendo wan gi nyadhi moromo mi wategno moromo kendo kiny nwayud speaker mamagwa. Un gadieri ni bro yudo speaker mamaru to waseneno ka jomoko nchuse wuok Ali Roba giri ma jo Mandera nchuse wuok kanyo. Koro ere kaka bro yudo speaker maru don kor ka kocha nigi nembni mang'eny moloyo mar. Ing'eyo ni kidhi go mpira kata kidhi e tugo moro amora nitie gima dho ngere luongo ni strategy kata yono endo ma ng'ato dhi tiyogo mondo oyud jogene. Wan wasepango pawwa ema ni koro kaluwore gi tiegruok mwan go kaka jogo kuma jo Azimio ok da nyisi strategy ma dhi tiyogo mondo mi kiny walo utegi. Ada mondo mi ajiwi ni wan gi numbers mwasego kwanwa wi mesa kamoro mwang'i kaka wadhi tiyo kiny mondo wayud utegi. Okay. Iwacho ni okidwa nyiso yore mubro tiyo godo lakini wangeni sani koro nembni un kamoro achiel nikech tire ji 23 kocha 23 koni. King'iyo od bura ma wuoke en koro ken senator sani. King'iyo od bura ma wuoke en od bura no ndimo wacho ni en stalemate. Otwere nikech jo Azimio nigi dhano 23 to jogo eko ma jo Kenya Kwanza be nigi dhano 23. Kaeto king'iyo joma nopuodhi kata miluongo ni nominated senators bende wan gi ji 10. Manyiso ni en odno endo motai maber. Nyisi ni kan gi ilo kabisa ni mar an gi gadier
ni strategy mwadhi tiyogo ma ok dang' awachi nikech mano en gima strategy ok en gimi chiwo ayanga en strategy ni wadhi konyo mondo mwakaw odno. Okay. Kamano. To kwa dhi mbele, ingeni senators moko monisugu kaka Liroba Girero kori wacho ni ubiro ng'iyo kaka upango. Katiba wacho ni pesa monego beni dhi e county en atamalo 15 minimum. Ubiro timo nang'o mondo mi pesa ni obed mang'eny malo kanyo ka koro usitieko wach mar yiero jotendu muchopo kama koro utiyo ne jopiny. Un kaka senators manyien ubiro timo nang'o mondo pesa ni okadh kanyo odhi ne ji jopiny. En gima nyaka waketa yanga ni gik mang'eny midhi yale od bura. To gik midhi yale od bura gieki dhi luwore gi chikno endo ma iluongo ni jomage mang'eny e od bura kata jomage matin e od bura. Nikech kiloso od bura anyina nyisi ni kiny ajenda ma wan go en ajenda achiel mar yiero speaker gi deputy speaker. Kasto wadhi giluongo ni recess madhi gimoro jumbe 2. Bang' jumbe 2 no kwa duogo koro wadhi loso ot. Tiende ni odno endo dhi ng'ini jomage mang'eny to jomage matin. Ma dho ngere dendo ni majority kata minority. Samo kel majority kata minority ni endi bendo biro gi kuonde go eko ma chike losore e bunge. Chike mag bunge losore ng'eny gi committees mag bunge. Kaluwore gi definition mar majority kata minority ema dhi define jogo eko motegno ahinya yang'o e committees. To kanyo ende ma yude teko mar kelo weche mopogore opogore manyalo konyo oganda. Achiel kuom gin miwacho mar wach mar medo pesa no endo. Koro kaluwore gi chike mwan go sani endi kwa dhi mbele geno marwa kenda diri marwa ni kancho wa yiero ni endi wadoke scenario mane wantiere 2007. Tiende ni samo hotelo mar ker maduong' ne robawa lakini ute ariyo gi ekite gin ute mantiere ng'eny gi gin jo Azimio. Kuom ranyisi yudo ka ot ma luongo National Assembly kata ot mamwalo ma dho ngere luongo ni ot mamwalo ma National Assembly wang'eny jo Azimio ng'eny malo jogo eko ma jo Kenya Kwanza. Kata obedo ni jo moko odok ko. Mano ok bi mata nikech king'iyo wach mar ng'eny ot kata thin mar ot ing'iyo gimiluongo ni pre-election coalition agreements. Tiende ni ok ng'iye ni ng'ato ringo kama ng'ato kata ringo kuma kama. En giming'iyo ni kane pok ogo ombulu parties mage mantie coalition mane. Tiende ni king'iyo chikno endo ma ibiro defined gi ng'ama iluongo ni registrar of political parties, office of the registrar of political parties. Tiende ni kuonde go eko ma indike nying chama mopogore opogore. To kaluwore gi mano endo ibodo ka tiegruok mane wan go kane pok wadonjo e siasa madhi 2022 coalition marwa ema ng'eny gi ji. And mano bende apply for Senate. Ko nikech mano nyiso ni wan wategno moloyo jogo eko mantie sirikal. Wategno ot mamalo to wategno ot mamwalo. To mano dong' dhi chandu mbele kan nikech achiel kuom speaker kaka speaker mowacho no onego bed ni ong'iyo kaka yore mar wach ma sirikal dwaro chope od bura. To ka koro speaker en ng'ama dho ngere luongo ni opposition. To ker to waseng'eyo ni sani koro en Daktari William Ruto. Ubro tiyo nang'o ka dong' bro bedo ywaruok ma kata tich ok bitire. Mokwongo nitie ma dho ngere luongo ni vindication. Tiende ni bedo ni wan gi ji mang'eny e bunge ute ariyo gi eki molo jogo mantie sirikal nyiso mokwongo ayanga ni adiri mar wach en ni yiero mancho kalo ncho bagni marach. Ineno mano gini ndi nyiso maber kecho kinya wacho ni ibedo ker to ionge gi ji mang'eny e ute mag bura. Mar ariyo omiyo wajingo nikech koro samo yudo ka joma nitie ga sirikal kata jogo eko mokawo ker man gi executive samo dwaro ni mondo giti gi wuoche madongo kaka ginyalo jomoko. To nikech koro wan mang'eny wan nyaka tim iluongo ni agenda setting. Tiende ni weche go eko mago mondo odhi mbele. Mana ka nineno 2007 2008 nyaka 2010 ne en odno endo mane jomiparo ni joma nitie opposition ne kelo chike mabet beyo kendo ne make sure ni ging'iyo ni sirikal mamalo okonyo japiny nikech tich bunge kaachiel bano tich senate gi tich wan jo od bura mag bunge ma MPs gi eki tich gi maduong' en ni gitimo oversight ne executive kaachiel kod president mondo mi jo Kenya gima gidwaro. Koro kwan gi oteku moloyo jogo eko mantie sirikal
to miyo wadhi make sure ni gigo eko mwadwaro kaka lek mane wan go ne jogewa wanyalo tere od bura magi yud gimoro e ute bura mana kaka nanyisi ni gigo eko te dhi timore e kikundi no eko miluongo ni committees. Committees ema gik moko te timore e bunge be miyude minyonge mitero ne jowa piny kujo chunde. Koro wadhi temo matek mondo gigo eko mondo wadwaro obine jowa e grassroots. To ka koro watieko edi ng'e nitiere ywak moro manitie bang' ka kom mamalo nosedhi. Nitie joma wacho nitiere fuok moro ma koro dong' koro ka luwo koni. Ng'a giri ma koro wanyalo ng'iyo ni mae ng'ato mabruk kata ka koro 2027 koro kochopo to magi joma koro bro chu. Musego mbaka na iye kanyo mondo winjane ndango madhi mbele. Onge fuok mana neno. Nikech jotendwa otegno kendo kata masani endi gimoro amora ma watimo wa consult gi jotendwa. To jatendwa maduong' moloyo jotendwa duto kata kawuono ne wan gi gima luongo ni coalition PG mano bedo chaired gi Raila Amolo Odinga. Koro wan jatendwa en Raila Amolo Odinga kendo Raila Amolo Odinga ing'eni Trevor temo ga nyiso ji ni mondo mi kony pinyu kata mondo mi kony oganda mano oganda ma jo Kenya nam kaachiel kod oganda ma jo Kenya nyaka ibed gi gima ni experience kata lony moro kaluwore kaka isetiegori. Mane mino kata kana wadhi e wach mar yiero jaod bura madhi bedo nwa speaker e Senate ne wayiero Kalonzo kaluwore gi tiegruok ma en go en ng'ano endo mosebedo jaod bura 28 years to en ng'ano endo bende mosebedo kata ma deputy speaker higni 5 moluwore to en ng'ama mosebedo vice president ma Kenya ka. King'iyo jalup mare maluongo ni Mazayo mawuok dala ma Kilifi en ng'ano endo ma kata osebedo kata justice e piny ma Kenya kaendi. Kichak ing'iyo od bura mar kumwa luongo ni National Assembly kata ma jowa pod pawa ni wabunge jomoko ne ni waseneta gi wabunge seneta be gin mana wabunge. King'iyo odno endo jogo eko mwatero wang'iyo gi lony margi wakawo Marende kaluwore kata jo Kenya ong'eyo maber ni Marende tiegruok mare gi lony mare kaka osebedo kata mana kobedo ja speaker ndalo mokalo en ng'ano endo mane gi lony maber sawa sawa. Kichak ing'iyo jalup mare mwaluongo ni mwachoro kaka Farah Maalim en ng'ano endo mabedo osebedo deputy speaker kendo en gi experience makare. To experience no endo ema pod dhi nyaka kuom jakom nikech jakom experience ma en go kendo lek mosebedo go ne Kenya maber kendo gorruok mosegore ne jo Kenya en gorruok no endo mokinya wacho ni koro nitiere gap moro sani. Jakom pod en jatendwa kendo en mapod wawinjo wachne kendo en mapod ochikowa kendo en maboluwe nyaka chieng' moro wago kumoro mondo wachopi. Okay. To koro kaka koro watieko sani in gadieri ni kombe ariyo mar Senate gi mar National Assembly ni udhi kawogi. Waikore sawa sawa. Ano ko kida yiera ni udhi kawogi wikoru. Lakini nyalo yombu. Wadhi kawogi waikore sawa sawa. Nikech gini ndi enana wach mar kwano. Ng'ini kwano ken gima riambo. Donge wacho ni numbers. To gisero mbulu bende. Koro nyaka dugu gi joka ka ungiskini joka mami waugi. To wang'eyo sero mbulu no sawa sawa. Kata mana data mokalo election ni nyiso ni wang'eyo sero mbulu. Koro wan gi strategies magwa mok da wache e Korea sani lakini wan gi geno kendo wan gi tiegruok e kindwa wawegi ni udi ariyo gi wadhi kawo. Sawa. Kiny wane. Abro luongi kendo kae to mugi kae mondo wang'e ni ndo dhi nade. Lakini en very important ni wanyisi jowa gibeda beda motegno ne giseyiero mondo wadhi watine kaka oganda jo Kenya nam wadhi tiyo negi kaka misumbni maggi to kaka ruodhi maggi. Koro gibeda beda gichung' motegno ni ne gioro yawuoyi gi mine motegno ahinya od bura aseromo gosiepe watemo wa Nyanza kaachiel kod joma dhi tiyo Kenya kae ndigi joma beyo kabisa gibeda motegno. Erokamano. Wadhi ywe matin koduogo to jaka Black nitie ka gi weche mag tuke. Yud chudo maromre kodi kaito iti kod omenda matin ne chudo miyudo.
man, what are you doing in the dormitory area? Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass, 100 MB to watch your favorite film on View Sasa. Tang'eyo maber ni onge ng'ata kae mabiro ng'uono ni kalure gi mitimo. Jatelo. Anyalo tho. To nyaka ing'e ni ya onge chieng' ma an abiro ng'uono ni. Ng'ama miyo ong'eyo ber mar tim makare kaka math mokinyi manigi ndhadhu kendo milimili kod blue band pile ka pile opong'e gi omega 3 kod omega 6 gi teko madwarore. Math mokinyi gi blue band, dongruok mag-gi makare pile ka pile. Big leagues are back. Enjoy boosted odds on the English Premier League, the French Ligue 1, the German Bundesliga, La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Machiegni weche tuke nyinga Milton Ochieng Jaka Black. Tugo mogik mar tennis mar Serena Williams mancha noloye manogoyo godo riti ne tennis e video mar tennis mosene gi ji mathothie mokale bwo higni 43. Williams chane oloye round mar 3 gi ja Australia Aja Tomviki e boma ma New York. Ka ji maromo milion 6.9 oseneno video no. William olando nowere gi tennis kendo koro dwa keto maino mare dongruok mage mag ohala kod mar familia mare. Williams here